Chunya Nagi TV Adundo Jaluo. Nyakora Moga Juang, Chunya Nagi TV kautulo makende magonero kamana madunga inya kumkete mana Chunya Nagi TV. Mana kaka jodongo machona, jodongo luo, jodongo bila, netio kod oseke, kanage yuabusa, kendo nemiyongi mora. Maya mami Chunya Nagi TV kendo nekacha oseke mo pogore. Wango seke mar agut siasa. Oseke mo tiyogodo kao kendo nekacha jo siasa mo pogore kendo wayuwayogi. Kwayo pach gini to enangoma bende gigombo timone ja pinya Koramga Juang. Wayo oseke wangi oseke mayo MCA, oseke mayo mubunge, oseke mayo woman rep, oseke mabende koro yao gavana mari Koramga Juang kendo kage gombaka neto angoma osebedo kage timo to enangoma bende gigombo kage timo Koramga Juang. Wan kachel kodo seke mar duond onagi. Ma eno seke mwa iwagodo paro. Mopogore Koramga Juang, gino mosebedo ka sako it, gino mabendo osebedo ka mulo adundo jaluo. Paro mamulo it, paro mamulo adundo dhano, paro mabende kata weche masako it Koramga Juang kendo wago mbaka ne to. Ang'o mosebedo ka chando e wut onagi? Ang'o mosebedo ka dhi mbele? Jalo man gi chuny lit, jalo mabende koro de gombo bedo kachal kod gino mabende gombo nyiso oganda. Wan bende kachal kod oseke mayueyo weche mag ohala, oseke mayueyo jolony, oseke mayueyo jogo mabende koro nie timo olili mopogore e bombe mopogore ka gibiro kendo gitwak kodwa kendo gimiyowa lony makende ni to en paro manade kata ere kaka jal matimo ohala nyalo dongo ohala mare. Smart fish. Machendro mar onagi kod ohala. Auso reche dona madunga beach. Madongo gi wauso 500 mae 300. Maya momiyo ibeni nja ohala, ibeni jalo mabedo kodo gom chako Koramga Juang wakatul makende maruaki mondo mi chopi e chuny Onagi TV kende twak koda jopiny. Magi duto te timbore mana e chuny Onagi TV adundo jaluo. Maya momiyo watiyo gi chuny Onagi TV mondo mi wakel gigo mabende wagombo, gigo mabende in kaka janeno isebedo kigombo Koramga Juang. Kamora mara metiere chuny Onagi TV rwaki mondo mad luwo e Facebook page magwa Chuny Onagi TV, luwo TikTok page marwa Chuny Onagi TV, kacho subscribe gidongere e YouTube channel marwa ma Chuny Onagi TV. Luwo na Koramga Juang er chenro magwa landa nyapiny kamora mara medhie wach en mana Chuny Onagi TV. Chiemo Chuny Onagi TV. Kids school Chuny Onagi TV. Kigombaka Chuny Onagi TV. To kata kisero Chuny Onagi TV adundo jaluo. Mana kamano ne Koramga Juang kamora mara mentina kautul makende magoniro kamano madunga inya kumkete mana Chuny Onagi TV mana kan manyisi de cheng makawuna mabedo kacha kachel kodo nagi kodo wala mabendo akelo ne kacha chakre cheng wuok tich nyaka cheng tich abich chakre sangwen nyaka sabit ne Koramga Juang ma enchinro mabende wagombaka wakelo ne kacha jolo mopogore kama bende gigo nombaka nito chalo nade kaka wuono to kande kachel kod rawera kata mana nyadeinde mabende koro wuok oko kacha kendo timo ohala e dho wath madunga Koramga Juang dago kode mbaka nito chalo nade chutho to ne gisani kaka bende ido ka bende rowere ma sani o geno mana ne nyaka ndiki mana tich sirikal saidia mara tich onge ng'anyo ng'eny kondo gikony Koramga Juang to wawuotho kacha mwachako yodo kacha nyadeinde matin mabende ke pod ni mar jinzi kacha wagoro kod wala to ang'o momiyo chako wala ni to wala tere nade to lek man mabende gonyo Koramga Juang mabende wadhigo kode mbaka kendo nyiso ni to chalo nade omiyo kamora mara mitiere aka utun makene mora kendo kete mana Chuny Onagi TV fonono ni kacha gi ote mora mara mabende igomb oron wakandie ono ote magi Chuny Onagi TV Facebook page Chuny Onagi TV, TikTok page Chuny Onagi TV, YouTube page Koramga Juang tarik 30 do moro chiko ke gana pro da bicha no kosro makaya sangwen gi news kama ta channel ni enan Steve James nyako nyoronyo one channel en duond Onagi kachel kod wedo mambene wanagodo kan logo ni Vera
Sidika. Vera, akwenda lunga ni Vera, kosa lunga ni Sidika, kosa arugita ni Vera Sidika. Mora. Ichio nade? Maber. Oh. Moko kaka utulu makenda wago niro kama dunga nya kuom chopo studio maka buono mondo mi wago mbaka kendo waka utulu makende maruaki ni don maber. Ichio maber nyisna janeno mar Chunyo Nagi TV ni to Vera Sidika nyakanye to onyakwar ng'anye ni Chunyo Nagi TV ka wahero ga pakruok. Hey. Anyakano Kawese. Oh. Kawese nigi kanyo kano Kawese kidhiyo ok wan gi kano wan gi Ahero, wan gi Kisumu to wan gi Odumba kocha. Kawese nini? Angola. Oh, Angola. Yo Mamboleo. Aha, Angola ang'e kanyo ber kabisa. Koro in nyar Angola. Nyar Kawese. Akatho makende maruak maber kabisa. Nyocha nwalimi dunga kacha kendo mano ka itimo wala maber kabisa. Ana ka bende sani ji ng'eny dwath madunga kacha. Chalo nade? Eyo mano. Akwongo nyiso ni to owala mar rech mabende dunga nire kaka ne chako owala. Gima nomiyi donjo owala ni? Nokadonjo. Nen ga mana Sunday ka Sunday mama ni weya kato dhi kanisa. O mama wo mane timo owala ni? Mama mane timo owala ni. To no weya ga kodhi church. Tan koro nadong' ne. In koro kidhi e kanisa? Nolemo ni nyaka? Koro that means ni Sunday kana weni manjine weekdays to nokibi nang'o? Nodo ko poda ja primary. Nodo ko poda ja class 8. Ma ichaki chon ja primary? Oho. Mi dhi mitiko school? Koro ka ji noloro. Ka ji oloro nilikuwa nakuja abiro beach. Tauso ka ji dok school tadoka school. Kana tiko form 4. Ta anini. Ayaw stall mara tawe mamwa begi mara. I college isedhiye? No, podi. Ajo nini January. Idhi timo course man? Health records. Health records. Idwa we owala. Koro nyisa ni to sama bende koro ichako mabore koro mama wait ichako wala matin mabende koro idhi michako. Ang'o momiyo koro ne yaw stall mari tiwe man? Madhini pod uso kaja? Ang'o momiyo koro iwe stondi to koro ichako iwe mar madhi tichako mari? Dung koro nawewa mokech koro. Aduong' sano nego be namba nyogika. To gik madwaro ko bomiya gigo te. Ma owala to teri nade sani? King'iyo kaka bende timo owala gi aneno ka bende kacha bende timo na mine madongo. To be jalo irawera matin ma bende koro uso kodgi kacha. Inyano ka environment chalo nade kiuso kodgi kanyo? Onge gima rach. Chal racha lagin wach nang'o nachako ng'iyo kodgi chon. Koro be chalre na. Gimomiyo bende waluongi kama ber kabisa nikech nomoro wakanwa ni kitimo wala kacha to gi nyithindo manyiri do ka nyithindo manyiri okwero ga timo tich, lakini nwane ni kacha kendo ki iwuok kendo timo wala kendo manyo pesa mamari inyalo nyiso nyako marom kodi kata ne jogo mabende koro no chendo machalo kada manade. Gima nyalo nyisogi? Yes. Nyako mobeda beda kacha neno rito mana boyfriend. Igni ikni to giwacho ni tire kata kono ne school nyako kusoma matek wacho ni an babo watoto somo na. Koro kodwa tiyo matek. Ama seche moko bende luongo gi ni slay queen gin gidwaro ni kochopo wiki ngene ni kata weekend ini dhi tich.
to weekend itero gi out. Apani dong kacha nyalo neno gi. E Sundays ging'eny jo mitero out gi cha ichi na gireji gimachalo kamano. To ito to aneno ka ikawo itiyo tich matek kendo imanyo pesa mamari. Dong koro gimomiyo na decide ahinya ohala no konya ok akwechi. Anyalo chulo gi ka kenda. To ne nyako mobedo abeda oko ka ot kacha nodhi skul to bedo abeda onge gima skul bedo osetieko rojo dhi chonge. Dongo nyalo jiwe no tim nini omany tich moro amora otim. Kiko depend kuom ji. Bineno ka en gima ber mar nyako matin kata mosetieko skul mondo mi oyud gimoro mondo otim. Dongo en gima ber. En gima ber. Ma ido ka most of the girls gidepend ga kuom jonyuolgi. Nyaka chop kama bende koro gidhi katedo. But in itamri ni gige gi nyaka many kin. To gi business ne kinene bineno ka watch ni this school lek mare gi ohande neno ni seche midonje skul kata kisetieko idhi timo health record pod no ka bende ber mondo mi dhi kode mbele bere kata gimo maduong' ma bende simoko nyalo timo godo wala kos no kede we mbele kisedonjo skul. Kanyalo we mukech ji pod bo medo ga gocho na jok ma kawo garech, jok man ga Nairobi. Ok gibonge na dhi skul. Gibo medo ga gocho na ni ati akaon rechat Nairobi. Jok man ga Kakamega go. Koro nini anyalo kela nini wala po nyalo dhi mbele skul badhi. Koro nyalo bet ji ariyo. Omanyiso ni i supply nyaka Nairobi. Ere kaka itimo ma idhi kod gi kose ere kaka rech chopo ngado Nairobi. Dong iketa easy coach. Easy coach. Koro lure gi kamingo machiegni. Jok moko easy coach, jok moko ena coach. Jok moko Sampa. Nitie jok maneno kaka chantiere rech manumu gi mowang' ma seche moko tero gin manumu kose jok. Nitie jok ma kitero manumu tiketendo gi ice. To kechi jok moko be dwaro mosechiel. Bite kuro kaka ng'ato dwaro kaka itimo. Rech madunga rech ka uyudo kacha kose nitie moko mahedho wedhe moko to ikelo gacha. Nitie moko mahedho wedhe moko. Rech madunga ka ok ne uyudo gi dunga kacha te. Moko kuoga te. Kuna mgejwang' mon kande kachiel koluongo ni Vera Sedika mano bende jadende ma bende koro timo ohala dhowath madunga. Kendo ogo kodo mbaka kacha kinene to pod en rawera matin to owuok kacha kendo manyo ohande mondo mi otim. To bende pod nyathi skul bende gombo mondo otim health record. Maka piny ni health record ni mae lek mari mane mae gima ne dwa tigombo bedo health record kata timo weche mag thieth. Ipenjo kechanno kitimo ohala to ng'ato nyalo wacho ni to dak seche moko dhi e skul ikaw kata mana course ma business management nikech nyisa ni ngo ohala. Kendo wano kikaw gima opogore idhi mana health record. Dong koro ni ya business management ne koro wach now alonye. Mano koteri maber kabisa. Lek mari gi sani kineno wandi ni inyalo wacho ni the next 5 years idwa no bedi kamaro chalo nade. Adwa ni kodhi maber to yaw kata branch moro kamoro area moro kata kaka niluongo nang'o Kakamega kama rech giri onge gi Kakamega. Koro rech wagolo Kisumu koni to tero Kakamega. Koro
jok ma dwaro ga rech ka yudo machiegni. Omanyiso ni market ber Kakamega. Eh. Capital ma rech ni nitiere nyako bende koro neno chino machalo koda kama. Capital ma ng'ato nyalo chako godo ohala ni en pesa manyalo romo ng'ato. Gimoro 30,000. 30. Ok ichak kata gi 5 ka. 5 onge gima dhi konyigo. Koro 30,000 mane inyalo chako godo ohala maber mar rech kendo konyi maber kabisa. To sama chake to aware ta onge customers. To rech ok nyal diwo. Ndong koro nyaka iti gi wi monde, lakini onego bed ni bet gi 30. 30 kiuse to inyalo loso profit ma pesa. 30,000. Koro ng'eni ya ok anyal wacho mokech koro akia ni waro rech marom nade, alafu akia ni iwaro sizes machal nade. Lure gi size. But approximately owandi nyalo range. Koro ing'e ni ka waro rech maromo gi 30,000, 20,000, 50,000, owanda nyalo romo kama. 30 no yudo gimoro 10 to 15,000. Mondo kisegolo gimoro amora expenses. To en ka ohala maber en 30, iware 30 to 15 no yudo in a day. Koso rech 30 nyalo bedo ndalo di. 3 days. 3 to 4 days. To en gi siling 15,000. Kendo chak idhi mar siling 10,000 moro to idhi waro rech mar 40. To chak ibedo gi siling 18,000 kama. Sidika kara ohala ni ber kabisa. Okanya to kinyalo siling 15,000 yao. Lure. Ma wawach ni en gima ne kana biro dunga kacha no kan tire jok mawang'o mana rech. Tire jok mabende uso. Nitiere jok mawang' rech, to nitiere jok mabende koro uso gi. Azinomo manumugo. Ere pogruok ka? Jok mawang'o kama cha biashara ma gimbe gitimo. Gin gitimo biashara mar weng'o kende. Kaka wan koro watimo biashara mar uso rech manumu. Koro ka nitiere ng'ama dwano chielne, to joka chielo negi. Ito ti uso? Okora anyalo nyiewo kuomi to ng'ato to dhi to. Ng'at machielo ema chako uso. Ema chielo. Yiena mondo apenji ma Vera Sidika, aneno ka pod tin to bende business bende gi challenge mopogore opogore. We mondo akwonga penji ni to challenge miyudo e ohandi ni en mano. Challenges bet ga gimoro January to May. Sama nyithindo dok skul ni ji koro ok nyiew rech. Lakini koro kama dwe ma wantiere ni nitie mana sawa. Dwe ni ber gi dwe mar 12 koro go wala ber kabisa. Lakini koro kosechopo Januari to koro onge. Rech go omena ber sana. Ju omena kisekawe dong imoyo. Inyalo weyo tuo kanyo, pod inyalo chame. Inyalo chiele, omena kisechielo inyalo bed for 1 month. Kisechiele? Onyalo bet for 1 month. Kiweyo matuo pod bera. To rech ok nyal bet kama. Rech nyalo bedo kichielo, nyalo bedo kit 1 week kama una preserve vizuri. Mana 1 week. Or beyond the 1 week to kethore. Midhiero ma bende dagom mondo apenji nikech kacha bende uromo gi joma opogore opogore, gi jotelo mopogore opogore, aneno ka bende pod nyako matin. Gi customers gi nikech nyiri bende gi midhiero mopogore opogore. How do you handle this? Tire customer nyalo biro dwaro rech kare en gi nia mare moro. Mago be nitie. Nitie. Mang'eny. So how do you deal with this?
Koro an awach nang'o. An koro awacho ga wachani niya, an anyisogi gana natimo ohala achiel. Natimo ohala achiel mar rech. Ohala moro ne an akia. Koro ing'eni jok moko be ok bi, kaka iwacho ni jok moko biro ga ni nyiewo rech to ok gibiro nyiewo rech. Gibiro mana timo timbegi go eko. Moko be dwa ni ati in personal, in midhi kawo rech ni iterne. Koro ipenjore ni in ema dwa ni ikelna rech. Kik iket ne gari. In ema iting'o iterone. Itero nyaka Kakamega? Kata Kakamega. Oyie miyi nyaka transport? Koro inyalo kanyo be chak ichwanyri gi customers moko. Ok onyiewi nikech ni dagi. To nitie moko mitero na te kaka gidwaro no? Nitie moko like kama mama maduong' nitie nyaka mine madongo mabiro. Nitie mine madongo manyalo nyisi niya, ikaw iterne. Dong' ing'eni jok moko be ok gi trust jo pikipiki gi. Samoro gin within Kisumu kae. Koro nyisi sani iterne. Mondo in miterne ot. Samoro onge. Ok oya tich. Koro nyisi sani ikaw mondo iterne. Nitie jok ma bende karo kawo bag ka? Kamano wang'eyane kaponi wan kande gi ote moro amora kandi nyakoro Ramogi Jwang', wan kande kaachiel kod iluongo ni Vera Sidika pod en nyako matin. Koro wuoyo bende otinda tinda. Wuoyo bende otinda tinda nyakoro Ramogi Jwang'. Kata japenj to kaka itinda ni, tere kaka iuse kocha. Wan ka gi Junior Kamus pod Nyarongo wacho ni present ro kamano duong' ahinya. Wan gi Okumu Kezi wacho ni live nikiwa Kisumu CBD. Chwalna badi mondi mosna Okoth. Iluongi ni Okoth? Chal ng'ama ong'eyi? Kaeto wan gi Joshua Orinda wacho ni morning watching from Nairobi. Erokamano duong' ahinya. Koro nyiso ni to sache ma bende seche moko koro ng'ato digo mondo mi oyud rech gi. How do you supply kata ka ng'ato dwa mondo koro neno chenro ni ere kaka onyalo yudi mondo mi embo oyud kata mana itimne supply? Dong' once nosegochona tapenje kama intie. Achako apenje kaka odwa nolosne gi size modwaro. Ing'ado moluoki motim everything miwang' mit. Mano bende koro charges benore? 50 bob per fish. Mano kowang'e? Kowang' moluoki. Koro kaka moro naneno miliero ni iuso siling 500. Koro kitimo na maber mano is 550. 550. Sizes matin muso muchako uso pesa matin kabisa. 150. Rech nitiere nyaka mar 100, 150. To ang'o miwacho ni rech expensive Dunga moingo kon? To ng'ato nongo bende dhi kwadhi Dunga kacha ta kuma rech nitiere nongo bende wakawo gi bei mayot. But kwadhi kwacha do ka koro bei koro. Dong' ng'eni rech mantie? Rech mantie Dunga gin rech ma fresh. Kasto koro bei ji kaka koro biro mang'eny cha. Jonambe koro gonwa bei matek. Mama kokawo mag pond donge? Nitie samoro mikawo ga mag pond. Koro bech rech mar pond gi bech rech molwalwa ni nitiere difference, ere ma beche tek? Mag nam. Ma nam taste ne bopogore? An koro akia lakini nitie jok mong'e pogo. Okay. Wan kande giluongo ni Junior Kamuso penja ni to piny na nyadende ni to Dunga odore gi kar kanye kata kadwa mondo adhi anyiew ayudo stall mane? Dunga yudre gi kar kanye? Yani kochopo Dunga to oyudi nade? Dong fish market shade. To penja Vera. Kata penjo Sidika? Kata penjo Sidika. To gi sani goala ma bende timo ni ere kaka madhi kawe? In gi madhi gi fadhi? Babu in nyathi maradi? Mar ariyo. Maduong'? Maduong' nitie. Embolo ko oala? En wuoyi. En otimo? En ok oloki.
Oh, eno rai uso tikilo ne. Ine mimi kada pesa bana ma girlfriend. Ya ber kabisa katika Junior Kamuzo chuna mokete mane chenro mara tari. Nyiso ni to social media magi kata pages magi best mo kanyalo keto wala ngato kado mondo gero wandi ni ine Facebook ose ine TikTok Gite. Iluongri nade Facebook No, mana Vera Sidika. Vera Sidika. Koro kanyo bende ngato nyalo place the orders. TikTok bende nyalo me uso and all that. Okay. Ngato kadwaro rech ma fresh onego bende biro karang kach wan gi Monday nyaka Friday to nyisa ne rech onego bende kama na ndala ngwen kata ndala bedo to kethore kadwaro rech ma fresh mi wasiri madonga ibi karang. Kata chieng mitime harvesting gin karang. Rech kidwaro ma fresh onego bende biro gokinyi. Ona chakre Wednesday. Wednesday to Sunday. Kabiro gokinyi. Koro en saa mane mabenda nyalo yudo rech gi bei maber? Kabiro gokinyi koso kabiro godhiambo? On Monday nyalo maber. On Monday gi Tuesday. Bei ber? Chakre saa adi? Gokinyi. Nyaka godhiambo. Nyaka godhiambo. Why? Dong ji nigi offer koro Monday gi Tuesday. Gise buodho? Donge kia to podi nya mana luoki kose? Ka kia donge unyalo mana uso na bei mana mon. Ofa onge. Unyalo luoki. Koro aka mar 500 cha ofa en pesa di? Nyodo gi 400 on Monday. 400? Ma pod numu? Okay. Aha, bar kabisa nyakora mgejo wangu kamano to bende wagu manoro kamano donga yano ka bende Sidika nika giwacho mana mathin to onge wacho mang'eny ka kabisa ne wa bende walimo donga kacha sha to chieng' mano wadhi donga kacha sha nado ka kejis rech no to kejis kacha mang'eny kabisa kendo nigologi to nwanno ka ji mone larogi to nopenjo ji to magi tero kanye ma kaka bende uso an kaka ja ng'iepo era kaka bong'eni ma rech ma mok ber ma rech ma fresh kikia to imito king'e boke nyal kawo. Kuro emi sino uso na nyaka joma kia. Koro but oken rech manyalo hinyo ng'ato do? Ok onyal kaka nogole chieng' mokwongo no ok onyal hinyo ng'ato. Mana koro kochako nindo. Alafu be kaka nokawgi idhi tiwang'ogi piyo piyo. Kapok gikethre sana. Okoro ikawo tiwang'ogi piyo piyo koro the freshness cha gi taste ne pod nitiere maber. Pod nitiere. Maka ng'eyo to anyalo nyisi miya mana mandie to koro bei gi seche moko kaka karo ma 500 inyalo kata gi 250. Mana king'eyo donge? King'eyo. Kaka koro ang'eyo na isi namba 100 mag 250 ka. Nyakora mga juang wan kande kachiel kod Vera ongone Sidika mabende koro timo kacho wala mag rech e dhowath no madung. Ada mondo miyo director na oket na kacha mondo miyo ogando ne kaka iuso rech kacha. Wadhi break matin ka dugo to wadhi chako somo mana utegi kanyo koro gajuang wan kacha gi bende wanane to Vera Sidika uso kanye waneka otang'onwa kacha rech moso mopogore nigi rech moso kacha $5, rech moso kacha $300, rech moso kacha ochani $150 donge. Watimo kama mondo miyo bende wa promote wan Vera Sidika kaka achiel kuom rowere mabende koro timo wala koro gajuang pono ni kamora mara mitiere to digombo yudo rech maber kabisa, rech ma fresh, rech man gi ndhadhu. Ne mana Vera Sidika odhi miwa kacha namba ne ka bende ka ng'watieko kamano to wadhi e break matin. Junior Nagi TV adundo jaluo. Nyakora mga juang Junior Nagi TV ka utulo makende magonero kamano maduong ahinya kuom kete mana Junior Nagi TV mana kaka jodongo machona jodongo luo jodongo bila ne tiyo kod oseke kana gi ywa busa kendo ne miyo gi mor Mai mo Junior Nagi TV kendo ne kacha oseke mopogore wan go seke mar aguch siasa oseke motiyo godo ka kendo ne kacha jo siasa mopogore kendo waywayo gi kwayo pach gini to ena ng'oma bende gigombo timone ja pinya koro mga juang
wayo oseke wan gi oseke mayo MCA, oseke mayo mbunge, oseke mayo woman rep, oseke mabende koro ywayo gavana mar Nyakoro Mgejwang, kendo ka gigo mbaka ne to ang'o ma osebedo ka gitimo, to en ang'o mabende gidom ka gitimo Nyakoro Mgejwang. Wan kachiel kod oseke mar duond onagi. Ma en oseke mwa ywagodo paro mopogore opogore Nyakoro Mgejwang, gino mosebedo ka sako it, gino mabende osebedo ka mulo adundo jaluo, paro mamulo it, paro mamulo adundo dhano, paro mabende kata weche masako Nyakoro Mgejwang, kendo wago mbaka ni to ang'o mosebedo ka chando e ut ndagi, ang'o mosebedo ka dhi mbele. Jalo man gi chuny lit, jalo mabende koro digombo bedo kachiel kod gino mabende gombo nyiso oganda. Wan bende kachiel kod oseke maywayo weche mag ohala, oseke maywayo jolony, oseke maywayo jogo mabende koro nie timo ohelni mopogore opogore e bombe mopogore opogore, ka gibiro kendo gitwak kodwa kendo gimiyowa lony makende ni to en paro manade kata ere kaka jal matimo ohala nyalo dongo ohala mare. Smart fish. Ma chenro mar onagi kod ohala. Auso reche dhona madunga beach. Madongo gi wauso 500 mae 300. Maya momiyo ibedni inja ohala, ibedni jalo mabedo kod gom chako Nyakoro Mgejwang, wakawo thuolo makende mar rwaki mondo mi chopi e chuny Onagi TV kendo twak koda jopiny. Magi duto te timore mana e chuny Onagi TV, adundo jaluo. Maya momiyo watiyo gi chuny Onagi TV mondo mi wakel gigo mabende wagombo, gigo mabende in kaka janeno isebedo kigombo Nyakoro Mgejwang. Kamoro amora mitiere chuny Onagi TV, rwaki mondo imad luwo e Facebook page magwa chuny Onagi TV, luwo TikTok page marwa chuny Onagi TV, kato i-subscribe gi dho ngere e YouTube channel marwa ma chuny Onagi TV. Luwo Nyakoro Mgejwang e chenro magwa, landa japiny kamoro amora midhiye, wach en mana chuny Onagi TV. Kichiemo, chuny Onagi TV. Kidhi school, chuny Onagi TV. Kigo mbaka, chuny Onagi TV. To kata kisero, chuny Onagi TV, adundo jaluo. Chilo no mara ria kwa thulma kendo wago niro kama mdunga nyako mkete mane chuny Onagi TV kandi chenro enduondo Onagi kendo wago kacha mbaka Nyakoro Mgejwang kachiel kod nyadendi Vera Sidika ma en jal nyako no bende koro timo kacho wala do wadno madunga Nyakoro Mgejwang. Gimome bende wakile kende nikech nwal timo limbe dunga kacha kwano ito wala chalo nado Nyakoro Mgejwang kachiel kod gigo mabende koro midhier mabende koro mako jogo mabende simoko timo wala e dhwath madunga Nyakoro Mgejwang. Kamoro amora mitire med mana kete e chuny Onagi TV kandi. Nyawago mbaka kachiel kod achiel kuom mine mabende koro nie group no machiela, kendo napenje ni to wala chalo nade gi sani king'eno gi higa mabende koro wantine wacho ni chako 2019. King'yo the 2019 kaka wala ne chalo gi sani wana 2025 inyalo wacho nang'o be nitiere pogruok moro amora? Mane wachako 2019 wala ne ber nikech nwanji matin, nwanji 4 kende mane uso rech. 4 dunga mzima? 4. Kopod nodo kopok wadhi e fish market kono kocha. Ne un kanye? Nitie fish market moro mane ni malo koni kama ni gole rech kono. O kama ipime kilo kacha? Kama ipime pile panye emane wausega. Lakini koro kaka kinde medo dhi kaka kinde ji pod donjo gibiro. Koro do ka ji ng'eny, iwinjo kaka ido ni jok ma uso ng'eny to jok ma nyiewo tin. O jo uso ng'eny to jo nyiewo tin. Samoro. Ma koro kelo bei bedok piny. Bedok piny. Koro kone chako chon in gi nini customers mong'eyi ma bira iri direct. To in ka bende un gi riwruok moro ma simo kuntiere go kaka jogo ma bende koro timo ohala? Nitiere. Manene group mine kose nitie bende group mag jok matindo kaka marini? Okigaki kamukech koro ji dongo te. To jok moro nyisa ka nini gigni 21 sani. Fish market kacha nitie jok matindo wetegi ma bende koro timo godo ohala?
Ane mano ga kan mauso. Jok modong dongo te. Nigi kere gite. Ber kabisa ne korom gajwang to bende nitire kaka ten sirikal seche moko konyo nikech nitire bende ilongo ni youth fund ma bende sirikal temoga golo pesa moro ma bende konyo godo rowere ma digomb chako ohala kata ma bende nitire ohala mondo mi odhi kod owadgi mbele. Pok aneno, pok awinjo gabe. Kata migawo moro amora mosekonyi e timo wandini. Onge. Kata pesa moro amora mar hola. Onge. Kare chako nade? Nini capital? Capital di yudo nade? Capital na yude yo nyoluoro. Kaka na uso nega mamwa. No nyisa ni akaw 200 pile. Kuro na chulo ga nyoluoro ma 200. Mane 200 ni msara mane madhi chuli? Alafu no ya una account. Tuchako mi condition ni 200 ni kete nyoluoro. Alafu no ya una account. Yao ni account. Koro kata sama jine ni holiday iko podane high school. Don koro pesa gane dhi nokumulegi. Koro kaka natieko tema kora chaka. Mokich mondo mi yaw stall kanyo benya kichul registration. Registration pesa di? 10,000. 10,000. Stall en kibanda mache stall okaneno gimegero kacha. Nitire dongi chobedo block kamae. Koro piny kamae nitire room moro. Kako bet kamae no. Koro piny ka en nini? En store. En store minyalo kane gi. Koro store na gimalo kanya menyo ikaw 10,000. Adi chula dichiel? Dichiel. Mana kidwa donjo no tichulo. To onge en pesa moro amora mas mokijugo ukacha kaka. Nitie. Mokech ikaw ga 100 every Saturday, which means anaga 20 bob per day, do. 100 every Saturday. Mopogore gi mano. County jugo. Mana kwa ngado license. Okacha bun gi license mo ngado. Manyiso ni koro ng'ato kadwaro chako ohala mar rech ni nyaka madhi time dunga kacha nyaka many 10,000. Nyaka 100 daily bende every Saturday bende mano gima nyaka chul. But to yini uso oko kata ko kiuse dong inyalo uso oko to kiuse iye kacha. Koso mana iye kacha mo yini uso. Mache fish market manyaka koro nyaki use. Oko yini uso oko. Oko kiuso tiuso rech mopogore gi ngege. Kiuso mumi kamongo. Fulu matindo tindo gi. Oko sire. Mago kudware iye kacha. Mago kore uso oko. Kokamano ne koram gajwang kautul makena magonero kamano mudunga ahinya kuom kete mane chunyo na GTV kandi onge mang'eny wan kama na kachel koda alongo no nagi koda wala kama bina gomba kachel koda Vera Sedeka kwa tieko maybe mana wachni mogik ne jalo mabene koron ne chuno machalo koda kama. Wachna mogik. Anyisogi ni ola ber. Nyalo goli kamoro ma terie step moro. Nyalo yaw ni yore ni. Ola be nyalo yudo profit awach ni ka otimre ni maber tinyalo yudo pile. Opogre gi mek sirikal miya pod ichulo ji. Samoro leo, samoro timre nade. Ma in go sure ni nyaka iyudi. Kura medo jiwo gini. Ka ginyalo yudo ohala ma ginyalo timo to gitim. Maiso ni weche mag andike gi bok inyalo lero. To gima bende dikawa tieko, there is a lot of violence kata mana challenges in the relationship mabende sande ido ka bende nitire boy girl child ka bende wan gi GBV, a lot of them. Nyiri nego gore kone gi kone apani se the challenges machalo koda kamano. In kaka rawara matin banang'o makelo gigi? Dong mana gima kelo ga gigi en ga mana pesa. Samoro gi ng'ani onge pesa to dhi yudo ng'at moro biro man gi pesa. To ng'at moro ni bokida weyo ma onge pesa ni. Dong koro dhi chuni ni cheat alafu koro dhi yudi.
mondo kiki manyo wala monde tim na kora mga juang mana kaka vero wacho no ni wan kaka jal mabende koro tin seche moko rawera mabende kono chiro machalo koda kamandie ber mondo mi imanye gino mabende nyalo timo kata wala mora mi nyalo goyo mondo mi koro ineni to nyalo timore nade en kacha bende pod nyathi school mabende koro pod somo wacho no dhi join kacha dhi timo kacha giluongo ni public health en gima ber kabisa chino ni en mana mar jiwi rawera mabende koro timo chiro machalo koda kama kachiel kod janyuol no bende wagonero kamano duong' ahinya kuma kobadi kendo wano kako oketi mitiyo gi pesa ami siling 200 lakini 200 no kimul tere chama bende kigoli tere account paro mari awala ni nen mare kose mari mare ina mano nyisi ni koro nyaki yaw mana gari kamano donga ahinya mane tacho ni enan Steve James nyakwanyoronyo wan kachiel koda Triza Mumo japicha mora kachiel kod Felix gi Nelson Mandela Okore Medusa machino ni mokelo nigo kachiel kawuok e studio mag Chuny Onagi TV nyaka kamora mara mentire akauthol makeno magonero kamano nyaka kendo warom kanyo odiochieng' machielo med kete Chuny Onagi TV aduno jaluo med luo chenro mago nyakor mga juang kendo inyalo luwa Facebook pages mago mag Chuny Onagi TV, YouTube page Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV nyakor mga juang uritu masani.